Mission. Ndo ujane gipango no. Kwa kelo ni be. Ni be. Yawa. Omakopi. Tomako mana yokuoth. Stella? You're looking nice. You look good too. Ah! Who did your hair? My hair? Mwas Kinothia. Kinothia? Yes. What about your makeup? My makeup? Agi Nyakisi. Ah. Yes. My hair? Your makeup? My makeup? Yes. Jacqueline. Congratulations. Yes. They know how to make you look like the queen that you are. Of course I'm a queen. Ometa yangu. In which palace? My own kingdom. Meanwhile, yes. Blue meat kodi. Thank you. Blue means pesa kidogo tu. Blue means pesa kidogo tu uanze kuvaa kama pasaris. Hii pesa kidogo tu ya RMS tu ya RMS unavaa kama Amilo gesa. Ai unavaa kama amenipenya. Ai okay. Very good. Wacho ni blue. Pesa ni mzuri mama. Pesa ni pesa tutafute pesa Nyathio Chieng. Ya Sachiel na ni wewe tu hauna pesa. Kiki wachi ni pesa unge Kenya Nyakora Mugajwang ni wewe unanitasama na pesa. Very good. Pesa iko Kwa wingi. Na usiseme ati boyfriend wako ni stingy. Stingy gani? Ni kwa maana hakupeni naoni maana yako. Ndio hiyo. Haujatafuta square root formula ya kupata square root ya boyfriend ya kuenda kwa mifuko. Koleus, how are you? I'm good. Umesema pesa iko nitie wewe ndio hauna. Aneno moro be ouso wuongi kaloso pesa. Ouso wuongi. Belo ni wuongi loso pesa Kisumo koro ginene. Pesa Kisumo koro ginene. Mano koro kes mowe ne police. Luongo bila to wacho ni baba loso pesa ka. No, chocolate. No, chocolate. And right. Samora baba. Operate pesa. Baba okungudi. Baba ngudi. So there's money. Kota mi yudo to los mari. Very good. Nyakora Mugajwang machigi ni kaulongo ni tichario makende wadendoga ni today edition. Chieng manya nyakat nyathi jongo iluongo ni Ramogi sina pesa. Hana makato lala njaa na bwana hana. Wacho kawuono ni tene mopuonjo wa kake loso pesa lakini hana pesa. Koro kawuono en chieng yuto mari. Kako nyisiga ni so yuto mari. Kako nyisiga ni solo siepe, solo wede, solo jogo mutiyo godo. Inyisgi ni yawa jo kuotho sedonjo to kuoth omako nyaka joma chuo to gikuotho ka giketo kofia nyuma. Nyisi ni ya reverse psychology. Anto kendo kuoth to. Iwijo kako seto Belo oseto kuoth to kia kuoth riambo. Anachwako ga mana yeta riambo kotit. Ko kamano Nyakora Mugajwang abedo nyisine mailuongo ni Mbak Ndalo ma chenro mane Ramogi owacho ni ya ichako mana ne rowere mondo puonj rowere otieg rowere opuonjgi to tingi malo kaka wuono wuok tich wantage duonde wuto nage. Yes. Nyoro ni winjo kako leyo mayom. Kawuono len nitire kanyodo gi yuto mare. Iloso pesa nango. Be nyalo kawe idea moro mondo ingi kaka inyalo keto go kade mes. Tich adek ma en kiny wawuoyo kanyo ende mine nyalo kachiel kod weche love. Kaka kanyo ane matele Nyakora Mugajwang. Kasto tich ang'wen gi tich abich. Tich ang'wen wachake kacha chandegi kama nini. TBT. Miri maingo ya to yuak debe to sauti moja. Ashungulu. Ticha bich to kono ne wacho ni wadwa tingo jothumbe wa malo. Wantiere gi artist ma ose hit lakini ntiere mabe korka upcoming. Yes. Waromo kodi kanyo ticha bich walose wi weche gweko mag wir miel entertainment na kadhalika. Kao kamano chenro en ga wacho ni sabor nyaka saa 10 jioni. Nongani Stella Brenda Nyathio Chieng. Kuma intiere no endo wangisi ni med mana mako mana tanga gi kanyo endo kauri motu mamari kete wangjo mar Ramogi. Adwani solo siepe mondo solo siepe, solo wede mondo solo wede. Kata mana nyithindo kantie pacho kacha ket gi pinyi kech ma ndien chenro endo mar rowere. Odiochieng' ma tichari opuonji kaka ini wono nego bed ni iloso pesa kata onego bed ni keto kade mesa. Wawacho ga ni ng'ato nyalo miyi rech odiochieng' mokwongo, mar ariyo chako mito, mar adek to eno jokodi.
Egin wantie ka indi mar mondo wane kaka wanyalo tingre malo kendo wanyalo konyore kaka nyiko Ramogi Juang e yero ego mopogore. Namba pod en mana 3-6 Facebook page marwa Ramogi TV, wambe wantie gi page marwa konyendo Mbak Ndalo. Ko kamano to longa ni Lin Ramogi nyanya. Indiko ote nyako Ramogi Juang para ni chako gi #Mbak Ndalo, tinyalo medo moro ni #yuto mari kawuono en Tuesday. Lin, tim kaka ne timo Kapernaum. Koni ringo te. Producer. Kata ngi wano time tie River Tigris. Yes. Tie River Tigris. Ko kamano to mana kaka winyo neno nyako Ramogi Juang wacho ni Belo ni endi bende nigi chikege adek motegno. Egin pod wamedo ng'isi odiochieng' ka odiochieng' ni chikego eko chal kama endi. Namba 1 opuonjo. Namba 1 opuonjo. Namba 1 mar puonj Belo chiwo puonj makende. Namba 2 to kanyoendo to bende owuoyo. Namba 3 en gi puonj. nyako Ramogi Juang en gi puonj. Kaka manyalo geri, manyalo wuoyo tikaw tiketo thenge. Oh yes. Nyathi ochieng'? Dakwa. Hey. Koleus. Awinji. Belo namba Moja. Heramit. Tena mupya. Okine kaka una pichni. By the way, omita yangu. Ai. Harani endi bende lit. Sije moki wote boma kiloso kendi. Mapenzi ya ua. Macho yanatiririka ukikuwa kwa Belo. Unaongea hoya Sunday producer nauliza nini mbaya? peke yako. Kumbe ni mapenzi. Kanyendo bende wacho ni love mineno ni endi bende nigi puonj. Yani iwacho ni experience is the best teacher. Wacha. Belo endi otero wago ng'ema Nigeria. Namba 1 puoch gi pak. Ne Chuo ma Nigeria. Ogao. More sister. Oh, my sister, more the brother. Love, they kill me now. Oh, and they give you love. The figure. Oh. They look like bottle now. You they spoil this thing now. Their bottle. They look like the figure. Kodo korka weche love. Yes. Chuo mabe ne agwenge mag Nigeria. Onge love kabisa. Gidwa miyo jo chuo luo kompe. Chuo luo kompe. Lakini our luo men still tops. Wako kwa level tofauti. Na sisi wajaluo sisi. Kwa leo si usema Gik mwang'iyo go gi yawa kendo yawa so. Tumesoea. Mgema akisifiwa. Ni remo. Mgema. Tumesoea. Mgema akisifiwa. Ni remo. Mgema akisifiwa. Oh yes. Kama chuo mana Nigeria. Gingao ga kili juu. Nyiso ni samorado gi nyathi manyako ose pango parade gik modware kit ngimane. Korado go Stella Brenda Nyarochieng. Onge mabe ni mato nyatibi. Otiyo Ramogi. Okay. Lakini adwa tiyo gi strategy. Mako chope gate to baby itekateka show mar Mbak Ndalo ni To you get. In fact enemo yaw ni nya. They love you like palm wine now. Baby, I love you like palm wine. Beautiful woman. Like you STO. Oh. Nyathi ochieng warado gi nyadeni milongo ni Chioma. Kachel koda Koleus. Chioma ni endi nyathi manyako majagni 26. Okay. To Chioma no donge e familia makoro ene mano dong kende, onge gi mama, onge gi baba. Manyiso ni nyathi kich. To Chioma no dhi morado gi milongo kanyendo ni Aromati. Chioma gi Aromati. No di moherre saidi. Makoro chopo kangma gitegi ya Nigeria. Onge ni moto mo gitegi ya Nigeria. Manyiso ni Nigeria ongicho Nigeria kaka chal. Koero Chioma. To Chioma chien benenen ga gi history. No nyuome dichuo moro but kamanyo ga pesa. Toxic relationship. Very toxic. Bange to rado gi dichuo milongo ni Aromati. Aromati osawa her with love. Money. Love. Yani love with a lot of aroma. Kanyinge. Aroma. Nyathi kachel koda Koleus. No chopo kang makoro Aromati. Owacho ni Chioma.
mama na ina eri to koro ochopo kang madwa nyuo adwa nyuomi chiemo wacho ni ato wange baba gi mama lakini an gi owadwa moro madwa ni ter ne dhok. Okay. Aroma to ka dhok adi 5 otero kor gi chioma. To bang' mano to koro seto tarik mar arus. Okay. Chieng' riwa arus chopo. None of my business. To chieng' riwa arus ko chopo kacha chande ko leus kachel koda nyathi ochieng'. Yes. To chioma no mor saidi moingo kata mana bwana harusi. Mana kaka wan wangega maber. Chieng' arus to bwana harusi ndiye anatufanya nini? Anatangulia kupokea bibi yake. Hii ilikuwa tofauti niketi chioma. Ema notelo. Hey. To that it's best. Tuta wakanyeka. The other nyime. Giwe nyuma berni bwana harusi chope kanisa by 7:30. Chioma chope kanisa by 6. 6 in the morning. Chioma was delighted. Very punctual. Anxious. Nervous. Call it big names. Anxious. Ambiguous. Nervous. Nyati chenka sel kuda koleus. Bwana harusi ochopo saa 2. Okay. To chioma penjo jaode sama koro baby yangu mana timi wait sawa dia uza I'm here. Adonkoro chopo sama jiri wako tere twa jiri wako roka tere maber to koro chopo sama koro tere maber to koro chopo sama koro jichiemo reception. Chioma nikech love poto kuome. Chioma ka uchiemo to very romantic. Daddy monamu omita yangu mi amore mon bebe mon chéri. Chioma pido aromati chiemo to aromati ni sose watni uza tadhi mos wai mos to chiemo ka to olre elaw bwana law marachar mane bwana harusi orwako chakula yote mwagika kwa lao. Bwana harusi ni yeno wang mai lao mane hiwa mai lao mabene ne dichoni kando kakinene soup bende chalni tone lao no gini no wangoi bwana harusi kabisa maana aromati koro bwana harusi ochung harusi mu wacho ni an kaka na wacho ni yesaidu manyako madaka godo kalure chido nangana odiochienga ma hero kinu muhimu sana. In the meantime niko single. Yes, ndiko no. Orucho. Nyadi chemia. Gido koleus orucha ngo. Yes. Ondeka ngo. No, I don't. Yes, I don't. Hey. Juu ya soup. Hey, soup. Soup tu. Imemwagika kwa nguo. Soup. Mana blessings. Mine uninga aromati. Yeah, I'm in love with a lot of aroma. With a lot of romance. With a lot of romance. Kare munataka nini wanaume? Kati achunimo nchendo, uchendo by many. By a lot. Opedo. Baby eat. Tingene timekania. Enda tu muse wati ni. Be romantic like aromatic. Baby. Yeah, what? Yani sometimes dudo kidogo ukipewa dudo na hiyo inafanya sahani na anguka. Komiti chamo immediately. Yeah. Etoni kududo no ndina ngosa dudo mar what ya dudo mar hera moro dudi kwa mapenzi okineka goro rucho no yes no aroma call off aroma nigi pache aroma you are not proud aroma call off aroma nigi pache aroma you are not proud of your woman. The only time my interior good mar show you a woman or your man ni here may you kiss the bride. Ingiyo mama ukucho taduga ingiyo jaduongo chieng koni tacho ni baba hii ni siku yangu ni siku yetu leo tunawan. The only time you can kiss a man or a woman in front of your parents
En chieng? Arus. And the only time you can show romance in front of umati ya watu ni arusi. The only time you can declare ni mato yangu mita yangu wedding. Koro ini mi chiemo kupidhwa tu na fork, kupidhwa tu. Unang'amu tu mdomo. Baby imetosha baby. Baby imetosha baby. Ya anya timura yawa. Anya timura aromatic ni to nigi wachne. Okodwar nyako ni apani nitiere kaka aromatic oparo pap. Opara para chien to wacho ni impossible ok nyalre. Narudi soko. Aromatic anarudi soko. Gik matindo gi kibe gik mi call off wedding ma poku pe nyarania. Iskia ngawa forever hold your peace. Onge ngamuketo. Kasto ini biro ni kech soup momwag. Pepe soup. Pepe. Una call off wedding you are pepe soup. My brother, you dey joke with marriage now. No se chako chich. Kinyathini chon. No chako chich kode chon. Ati? No chako chich gi nyathini chon. Ere kaka ng'ato kuongo ni kanisa to en mowinjo obi second. Nitie gima nyathini pando. Not excitement. Excitement mako to kalo. Ng'ato kuongo ni e church ng'ama dichwe makuongo ga. Mapenzi ya. Aromatic. How can a woman kuongo e kanisa? Excitement. Excitement. Baby, I really want to marry you. Nitie gima upando. Of all the women you've chosen Me, I'm excited. I have to be there. I am humble. Daddy, I'm humble. I have to be there. I am humble. Daddy, I'm humble. Adagi. Ngano is very right. Onge soup midwa miya e mesa kae samo chiemo. Soup manade. Kolo sure. Una dudu ango? Kolo, who birthed you? My mother and my father. Nyathio chenka chel koda koleus. Onego beni wadhi e yo matinto. Kapok wadhi e yo mana very fast. Adwa loso gi nyithindo manyiri madwa donje keny. Keny to bernde. Lakini yude ngamo erie mang'eny molo kaka iniwoni ere. By the way. Otile Brown. Jaluo noero maber ni ya. Saa zingine anayekupenda umpendi, unapenda mwingine, anayependa mwingine hata simpendanga. Mano Kiswahili. Nyathima nyako samidwa donje keny. Please. Marry. Wanku ahero to ahero gi chuny wate. Lakini mapenzi yako rudisha chini kidogo upime nao kicho yo diero. Mondi nyeko eri design maromo nade. Okochuno ni siche moko kigocho ni tima kosimu very fast. Sometimes wacha ukuwa na 2 missed calls. Wewe unatumia message na very fast. By the way, 2023. Yes. This year. Okugochi ni tise kasurinia. Hello? Hapana. Twice. Wadhi e yue nyakor magejwang jogi koro dwa ketho wach kaendi. Kik idhi mabor. Dwalo, ng'ado, wang'o, te gin yore mag tedo. To bilo kod chiemo e gima ber moloyo e wach tedoni. Iwinjo gima winjo kosi winje kendi. Gitedo itime nyaka obed makare gi suya kod ndhadhu mamit. Tedo gi chiemo gi jaila tich adek ka tich adek sari okinyi mana e Ramogi TV. Ohala gi mwandu wakelo ni jolony e weche ohala. It is important mondo wan kaka joluo wabed gi dongruok. Wafwenyo ni adiera matut mag timo ohala. Tijni kidwa time en mana mashin mar luoko to gi kuminya yude pi. Wawuoyo e wi yore makare mag timo ohala. Kisechopo level mabedo brand, onego ni gimoro amora mitimo en gima timo ang'o makelo pesa. Wakonyi dongo ohandi
wakonyi dongo handi kawami yore mag kano mwandu. Investment group kawache managi nyinge no en choko pesa kasto ikete kamoro kasto golo nyinyo mabiro konyi e kinde mabiro. Omiyo wakwayo ni ji duto ket pesa gi savings mondo wapuonji kaka gibiro tiyo godo. Riwri kodwa chieng' tich ang'wen saa 1:45 otieno mana e Ramogi TV. Welcome to Shabekila. Play Shabeki Virtuals on shabeki.com for a chance to win huge cash prizes from low stakes. Jiseti stake na how much you want to win. Kuna penalty shootouts, defender and so many virtuals only on shabeki.com. Shabekiland, the easiest virtuals in gaming. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabeki.com is authorized. Shabeki.com is authorized and regulated by the BCLB license number 416. Kitume mowa kelonu otenore endhadhu magi kawa kiko gi makare yud thumbe miero mapachoka kod pinje maoko yud thuolo mar winjo thumbe manyien e chenro mar pado manyien mabiro ni wuok tich nyaka ngeso chakre saa 5 okinyi nyaka saa 6. Kik ibari e chenro miero e wang' jowi mari mar Ramogi. Radio Ramogi, Cartoon Ndalo. Radio Ramogi. Machigni kindenyo korom gajuang e kideny mokongo mar Mbak Ndalo. Wacho ni ma indian kideny endo mabende wakudho godo pinya. Bende ni indayo, in rawera, in miyo kata mana koro mantie pacho kata chande. Opogre gi mano bende seche moko intie kari mar tito kinyal neno wang' jowi, inyalo kawo simi ti download Citizen digital app. Sama koro wantie yamo chenro mora e wang' jowi bai kata matin. Nyaki ochen? Yes. Koleus. An. Belo namba Ariyo. Ukipata mwanamume ameweka bibi vibaya unafanya nini? Ya wanyakua. Koleus, ukipata bwana ameweka bibi vibaya unafanya nini? Chunguza. Unaweza kuwa ameweka nje ndio mtu apate mtu ataenda nayo. Amsaidie kutoa jamu. Chunguza. Belo makawono ni ndio kile wamana chimbo wamana robika nyako romugazi wangu makoro warade gida miji nyiero woda bandu chun kado ite gimora chiel mabende sana jiwacho ga wichuo mabende ginga ya wot abandu giri Haleluya. Namba chiel masemeji masemeji akipenda wewe. Namba 1 kuwa rest assured that utamchele kwa nyuma, utakula ugali na utasiba. Na ukikula ugali na kuku
ku inamaanisha unaongeza nguvu. Na ukiongeza nguvu inamaanisha hiyo nguvu inaenda kutumika wapi? Ya mayowe. Pokobe. Wado lo se vira wena milongo ni smart joker. Smart joker ni jamiji nyero to smart joker. Omuch. Kenono much amoche mbui ka beno wacho maboso gichuo. Ni unjo machuo. Nyomburu. Afadhali nyom dhako marare. Mano nyachira. Ichaki nyom reru. Oluokado luondiga yote. Lakini gimilongo ni mipango ya kando. Sikuwe nayo. Katika ndoa kama uko married, uko na ring kwa mkono. Koleus unanisikia? Hakuna kutafuta side chick. Smart joker wacho maber ka eninya tiyo chinka chel koda Koleus. Ni number chiel side chicks ikieni nigi chuo maromadi. Meaning unaweza dhani wewe ni namba 1 kwa list. Kumbe katika listi wewe ni namba 32. Okay. Number 2 ni side chicks. Gingega kaka gingeyo makochunchuo. Obo ngisi ni engage kata gamo remo. Mari kata en mari nyeki. So in the meantime smart joker. Wacho maber. Ni hata na uchumi. Ama ochumi. Wanaume oweni mabibi wawili, 3, 4, 5 hadi 10. Lakini story na side chick Koleus. Hepuka nao kabisa. Okay, koro we kurane machako kauono. Okay, wachni ochuoya. Yes. Anema moke. Uko na kitu kwa mkono? Atujakata kuoa hiyo 5 ama ngapi? Yes. Sida ni mwenye kwa nyumba obro yie. Unemumiyo joma chuo dhiyo ko nikech okudwa ni okel nyachira kata gi whatever. Okudwa ni makaga madichuo dwa wacho ni odwa nyisini ometo. Odhi to chunge dhot kucha ng'adwa ringo. Ni min ngane. Be ng'e gimoro. Ngeni mach dwa liel ka. Ichunge balkoni. Adwa nyisi ane gimoro. Enango. Akeni awachi ni sani koso. Zarit mate. Okiwacha ise chanda gi wach ninde. We arita ne man. Wawacho kwa luon nikech en lweny. Emomiyo wameto ga okokucha okwamete ot. Odonjo koso kodonjo. Okodonjo. Koro wapenji. Okay. Wapenji koro makinda kodi Koleus. Waonge yamo by the way. Ugiketo advert. Okay. Play advert moro kane. Box no kadonjo. Koro makinda kodi. Okay. Iseko anitie wach moro mikore ni idwa meto. Koro apenji what's here? Dipenya mayom kamano. Mayo mano kora penji. What's here? Idwa meto gi kumidwa meto. Imeto nango ango matimore kosa nine mare. Pare ni okwamet gani ni makosa maro nitie. Wameto gani in koro ticho ng'eny kuomie ot ka koro dwa msaidi. Tich mane mang'eny se yudo ka sande okolo work on time. Chiemo isedekone katiba usomi. Ingeni meto ni you will never understand. Watch meto ni you will never understand gimomi idwa meto. Understand nako kidwa meto. You have to understand nikech. Wacha ni you fallen in love again. Akelo ng'ato makonyiyo. Ok ni apando. Konyango. Koro kwa pando to eno wach. Ticho inga. Yien wauru wameti. Kwa kuyie to wameto outside. Wameto outside. Yes. Omera mipango is very expensive. Talk. Now I am talking. Speak. Mipango ya kando is very expensive. Nyathino dwaro pamsi. Otoni ndia. Nyathini dwaro koma expensive lakini na what. Nyathini ndio kichamo gimiluongo na lot. Nyathini chamo Tomana fry, wet fry. Onyi sidi pili kwa umbali. To nyathini dwaro vacation.
En nyathi madwa dhi mana out. To go kere michulo 30,000 per month. Yes. Bas idwa dhi e od pala. Idwa dhi chule 3,000 4 5,000. Emomiyo an kameto tamedo mana kienyeji. Mako winjo wach vacation go opam owem nani en out ma vacant. Kore mommy winjo ka smart joke. Is joking smartly. By saying by saying do not have mipango ya kando home. Embe kaune ode mori ket kacha vacation okia. Ongeni leo tunaenda Uhuru Park. Jivanjiga Gardens. Vacation miwuok mikawe air ticket. Jidhi kiakwea magonge. Ngeni koro Mipango ya kando is expensive because kuseli mibe samoda unapea yeye pesa anarudi nimepata stima token nimenyesha dadi token rumo nayo otka dadi nilikuwa napika chapo your favorite gasuru moja ora donga tingo gasa atingo mtungi adhigo idhigo ka donge ka kuma gasuru mo in short let us embrace polygamy mane wacha ober malich to mana kuyienwa gi kwe yetwa yet lakini may good reasons magmeto reason magmeto kara reason udwa rito ndi reason bas kokinya nikoro eus wodo kelo kogola tanglo nyasero obede kom kama ni explain ni nyaro chwengi nikoro baby adwa to gimomi adwa meto waluongo nying moro baby man abebo gimomi adwa meto en ni one mano pok notimorega onge ando ayudo nyako machiela romo woto winyo ko toya seriously that is the reason you've fallen in love again yes onge gimonya do explain en gine ne kende iluongo nango cha reasons or iluongo nango cha climate change hobe cut the deforestation climate change ikelo gi deforestation magwe mwanya do explain tomato it is unexplainable penyane jomo meto gimomiyo no gine gimeto onge dako ne Ndalo dako chido dako tedo modeko nyathi ochien gima nyaka ng'isi en ya dichwo en transformer. Very correct. Supply match kamora mora everywhere meturu correct no transformer si mnaweza supply moto meturu to bedi manyalo wach dako nyathi ochien kachiel koda koleus dako sukari en kidi en sukari kinango kendi diabetes odegi no we bedo ndiga karago kono we bedo ndiga karago werigi ndiga mafanya nyathi ochien kachiel koda koleus mikai kata mana mon modag gi chuo bedo ga stress kabisa sama koro chuo gidwa meto in kaka ngama miyo ibo ngiri tingyo ngami dwa kel ni e dala tichako ipenjeni ni nyathi nyaka dibedi ni anarate to miyo moro chala koso dibedi ni ente to tingo koro ya kwal no siri adwa nyiso ugi moro achiel un kaka joma mine dichuo ko wacho ni odwa nyombo we onyombi kenda anya jungwani manya konyi menyo koro we akonu siri kineno ka dichuo metoni dichuo no heri ma serious hey whoever that God has put together no one put us between or put us eno ko biga between obiro to bede ode between mane sama ni nyombo jaringa sano ngisi nango yaltar gima Nyasaye oriwo ji ariyo Nyasaye oriwo kiki anase nyiso oruru ote kae onyisare kabe awacha dier emni ngama dichuo metoni oheri kabisa ang'o momiyo dichuo medo dhako machielo to weyo manene ngodo cha weyo dongi neno iseloso kanyo iloso maber okowe to medo machielo wakeyo miwarison gimomiyo kata Yesu kanodhi polo nowacho ni sitawaacha hivyo yatima tatuma Roho Msaidizi
Koro msaidizi no. Nyachira. Otka. Okay. Meturu. Meturu. Nyathi ochiel. Yes. Koleus. Koleus. Belo namba Adek tatu. Kendo mogik. Wawinji. Chuo meturu lakini wabo metonu. Nikech gimitimo ne nyawadu imbe nyaka timni nyadinuoya. Wabo metonu. To mana sani. Chuo kende moyiene gi meto. Wakineno dhako modak gi chuo adi. Kaka timore polo. Chuo kende. Kaka timore piny ka. Yes. Ema mometo. Itio chien? Yes. Koleus. Belo ni ndio terowa gwenge goeko mag France. France. Awuoth. Nyoyo. Walk. No nango tiende. Lin walk. Igeni kade guok tugo ge tiende. To jaduong jungu no kogeyo. Kare ne dhi wuotho mbele in front here. Edhi amose wachno. Lin walk. Keep walking, mama. Okay. Walk to France. Wadonjo Paris koro. France kacha sani warado koda nyadendi miluongo ni Omalecha. Hey. Omalecha Houston. Omalecha. Watch him maber. Ochale ngama ni France. Omalecha Houston. Kabil wire. Niketato to anyaluo. Omalecha Houston. Hey. Omalecha Houston. Ohero le. To sana ohero guogi. Animals. Ohero guogi kabisa. Gags. Bede ni Rottweiler. Kiango. To mage. In fact, guok chal gi jaode. Maka mora monyono. To guok ni kode. Chihuahua. Rottweiler. Mabene en guok manyadeni milongo ni Omalecha Houston. Nodak gi nyathi manyako ni endi. Nyaka nobet nyathi matin. Makoro kochopo 18 to dhi okawe dala gi pod odak adaka kode ot ka. To Omalecha norado gi dichuo. Milongo kanyo no ni Bangla. Omalecha gi Bangla nodhi moherre saidi. Bangla no wacho ni koro kumo chope to koro dwa nyuomo Omalecha. Gima Rottweiler mano guok mano dagi Omalecha no timo en mana gimoro achiel to nowacho ni odwa miyo sweetheart mare mosebet kari chakre tin ne miluongo ni Omalecha gift. Guok no milongo ni Rottweiler odhi orwakre ka dhano. Korwakre ka dhano to kanyo endo okao gloves mirwake e lwedo orwako to dwa rwakore ka bwana ya harusi. Sama ji ariyo gi kine riwa harusi makoro tere donjo kacha to Rottweiler donjo to hu nyadendi ni ndika neno Rottweiler. To penjnia. In case there's anyone who is against Mapingo. This arus dimbele ting badi malo Rottweiler hu my Rottweiler my Rottweiler madonge mantie diere no endo maponda kose diere iluonge ni lema alama Rottweiler. In the meantime miyo niendi no chopo kuma koro ngiso jaode ni tere no odwaro ni ilama emokau to rwak ne lwete. Maiso ni no ngiso jaode ni wewe usinivalisie ring huyu Rottweiler ilama emokau tere to sona lweta. In the meantime ngamo nyombo dibede ni en Rottweiler ilama koso en mano nego bed ni bedo chi Omalecha. Nyathi ochieng? Nyako ni luoni? Omalecha. From negative marus nyoro. Yes. From yesterday. Sadi. Saboro. 2 p.m. Yes. I, Stella Brenda Nyathi Ochieng,
declares amango Omalicha. Omalicha Rotwela. Usto. Kere, orwaki ginga. Rotwela. Rotwela. Orwako nenga. Omalicha Rotwela. Pronounce you Mr. Rotwela. Pronounce you Mr. and Mrs. Mano echuore. Mano echuri. Soea mu husband wako. Mapema. Ndio best. Chuore chani luongo ninga. Boy no. Ni luongo kanyo. Bangla. Ni Bangla. Owe Bangla yawa Bangla. Owe Bangla. Uko na nyeki for the first time tumeona nyego ya kijana. In gi nyeki mawuoyi toge. Malet ni nyeki en guoke dogi Rotela. Yes. Yes. So this family is blessed. And this woman is more blessed. Ilungani omango. Omalicha Rotwela has two husbands. One, the first husband is called Rotwela. The second husband Nyakwara Mongajuang is called Bangla. Wawe uruero le saidi. Waere gere lakini kiko bed moro me hero le makumora mora me dhieti siko chum Rotwela chum en chum maro kombe. Markups. Yeah. Otek. Wasunge bro nyiso wach. Nyocha wach. Nyocha kae fence otimo wach. Man chielo. To Rech be. Sani koro en Rotwela. Tek. An gino mako dhoga kata gima wachunge. Pinyo rumo wamanyo ruruth. Once waneno ga picha mar Yesu, to waneno Yesu ni en msungu. Simoko bineno picha ma Nyasaye, tineno picha ma Nyasaye ni en jarachar. Misungu. Dibede malit mogik, ni samako didhi e polo malo, tirado gi Yesu, gi Nyasaye kobede kom duong'. Tipenyo ni Yesu rateng ma aneno wanga Yesu dichol kosa ina mitemo makuru Yesu to anaye kupenda pendana naye asiye kupenda wachana naye. Rotwela. Wasungu wacho nia what the heart wants. The heart wants what it wants. Mano kisungu kubwa. Group of schools. The heart wants Rotwela. Atimo Belo di. Chiel koda kole. Yeah, guys. Ipange lango gidere kawa yuto bari. Nyatio chinka chiel koda koleus. Nitie jogo ma nigi were kata talanta mopogore opogore. To were ni endi kata talanta gimedo ga kili kata paro maleo. Iyudo ni nitie ng'ama loso kek, lakini oloso kek e yo mopogore gi dhano mamoko. Kek wang'eyo kaka chale, lakini nitie moko ma samo loso ni kek to en wuon seche moko oloso kek machal gi wuoche. Onyalo losi kaka in nyathi ochieng. But olosi makoro in kek. Ngato nyaparo ni in dhano to ina kek. Michamo. Kanyo ni bende nitie jok moko ma gin giwegi gineno ni gima ji wito ginyalo loso godo. Ngato kao yie rombo to luoko maber. Koseluoko to odhi oloso godo carpet. Odhi oloso godo table. Odhi oloso godo table mat. Odhi oloso godo bege. Manyitino manyiro ero gatingo gieki. To bang'e to loso godo pesa. Creativity. Mane gima wadwa rango kawuono ni nyakoro mgajuang. Wadwa rango yuto no endo e yono mar creativity mana kako ng'e gi dhonge. Omiyo kikidhi mabor na mapoden mana aria dek auchiel no Facebook page mar Ramogi TV ingiso ni dibede ni nachiel kuom jogo mamede timo tijni endi moko gitimo tich gi lweti lakini nyaki bede gi paro moro maliw nyaki time ohala e yo mopogore
en ohala mane miloko tang'o mapogi koda jok moko. Kokamano bende wantie koda wendo e studio wa ma Kisumo kacha sani iluongo ni Morin timo tijni ni mar loso kege to loso kek eyo mopogore kod dhano mamoko. Kanyoendo bende wantiere koda kanyoendo sigana mamine wabago ni kanyoendo mano mar miyo miluongo ni Milka ma bende osebet katimo tijni ni mar loso kapede kaachiel koda bege koa mana kuom yiernoendo mar rombo. Miyo kikidhi mabor tokni machuok wadhi duogo kanyoendo kod gigi duto te mar mondo mi wapuonjre kaka wanyalo loso pesa gi eki e ofuko wa kaka nyiko Ramogi John. Mana kwa kuom yier niendi mar rombo. Kikidhi mabor ka bende kawuono niendi e odiochieng' cha mwadwa medo seo pesa e ofuko wa. Terwa okang' kokang' process ka process kaka inuoni iloso gigeki makoro en product obedo onget, en product obede carpet. Itimo gi yo machalo nade? Ohala ni asebedo kaloke koro ohala mamara asebedo kaloko kochakore 2019 lakini tich to napuonjora higa mar 2000 e wang'e. Ilielo rombo, koseliel rombo to itere machine miluongo ni spinning wheel. Kendo gidhi chano yie rombo no, koro gikete machine to koro bedo usi. Kosebedo usi, koro usi ni wadhi waluoke. To waluoke kod pi maliet. Pi mamor moromo lweti mokik wang'i nikech joluoko goro mondo giluok kiny. Koro luoko gi magol lote. Kosegol lote iluoko gi sabun. Sabun mwatiyo gi gini moko iluoko gi sabun. Sabun mwatiyo gi gini moko mag kipande ming'ado. Mwatiyo go waluoko mobed rachar kabisa. Kosebedo rachar, nitie jomoko mabiro dwaro rachar. To rachar no ok wanyal chiwe kaka koro luoke no. Rachar no kosewuok to koro wakete e pi kendo wasoke kuom 2 hours kuom seche 2 mondo wuog rachar wakete kod gimiluongo mitin. Mano koro yath ma thiedhe mondo mi koro kata kitere kikobed madum tik ama kikobed gimoro ma inyalo cham kod gik moko mapiny machamo kata kiketo kapete dier ot ka ng'ich moro biro koro kethe. To jomoko be dwaro mag rangi, koro wakete gi rangi no be wachwako kabisa. Manyaka rangi kata kidwaro rangi marateng' to en rangi marateng' kikete e sufria to ochwakore kabisa manyaka pigno lokre maonge kod rangi. Nikech ok wadwar ni kang' wasetieke ma waluoke, wakuongo wadai to wadhi waluoko. Kwaseluoko kendo kwadhi wakike kod rachar seche mitwang'o cha. Ing'eni nyalo kike kod rangi moro. To moro ni koro ok wadwar mondo tim nade rangi mondo koro momiyo wadwar mondo wachwake kabisa ma wakete kanye ma obedi mogik, chwakruok mogik mochwiny kabisa. Kosechwiny koro pi olokore pi lilo. Nyiso ni koro donjo kabisa makoro area kendo kod chumbi. Koro waketo chumbi to waketo acetic acid to watic acid to warudo. Koro kwakete rangi, wapimo rangi kaka dwarore. Koro kae watimo gimiluongo ni chemistry. Ka ng'ato dwaro mar nitie kaka ipimo kod kijiko. Ka ng'ato dwaro moro boore cha be nitie kaka ipimo kod kijiko. To wan gi rangi 4. Wan gi ratong', wan gi rambulu, wan gi rateng' kod rakwaro. Koro rangi 4 gi emwatiyo godo kanyo wakiko ka ng'ato dwaro gimoro to wang'eni rangi ni maka kiko ma kod ma to kelo rangi machalo kamae. Korka wero koni endi iwaro gigi pesa maromo adi kama? Giluwore kod nengo nikech kaka aseng'isi ni usi ni wanyiewe kuom siling 500 sani. Gik moko kaka koro medre sani, gik moko medore en 500, jomoko be dwani mondo med moloyo nikech giwacho mondo mi gichop kae pesa koro ng'eny. Koro an pesa matin wauso gimiluongo ni per square feet. Watiyo gi feet. Koro feet gi 1 square feet achiel kende wauso 650, 650. Mano kuom carpet.
makoro kata kade ni dwaro 2x4 mana mar but kitanda kamae. Koro mano wagoyo 2 times 4 koro wanong'o ne 8 koro wagoye kod 650. Koro mano ema nyalo godo kanyo nikech kalore kaka material oidho gimoro be miluongo ni cotton ma watiyogo ma ikuongo iketo kama en be nyiewe ka muendi chon wanyiewo gunia siling 15,000 sani wanyiewe 26,650 neno kako oidho 10,000. Koro miyo mano matin mogik ma koro ok tek sana. Inyalo nanga man ga kite kod moro maonge. Koro mok tek cha wagoyo gi 650. To gige mag mesa table mats nitie moro standard size mwauso 500. To table runner ni bende ma ng'ato dwaro. Samoro ng'ato ni kod kata hotel moro ni kod mesa maduong'. Koro wapimo kanyo to wagoyo be square feet. Koro en wause ga siling 500 kuom standard size. Koro standard size go mabro ng'eyo ni mesa ni no ka standard size adi. Kato ka 2.5 kato ka 3 koro wagoye. To wano kata ken 3 to 1,500. Blanket bende waloso. Koro blanket dwaro ng'ato lure dwaro mane. Chalo mana gi dwaro ng'ato lure dwaro mane. Chalo mana gi kitanda ka kidhi nyiewo. Tiwacho ni kitanda nani dwaro blanket marom nade. En be wagoye kod square feet. En wagoye 1,200 gi square feet. Nikeshi en otiyo kod usi matindo. To usi go mondo mi olos gi matindo kamano. Ng'at ma jariemb usi cha fundi ma jariembo usi cha. Mondo mi olos usi mar carpet ni onyalo loso kilo 2 kuom odiochieng' kata 3. To mano onyalo loso nus kilo kata quarter kuom odiochieng'. Mondo mi olwar kilo 1 en dalari. Koro ogoye siling 1,200. Koro en bomi ogoye 1,200 per square foot nikech nengo ne ni malo kendo ni nyiewo 1,600 mondo nyiew usi ne kende. Koro square feet mare wagoyo 1,200. Niso ni karika hindi beni itimo training to nitie pesa moro mikao i training ka hindi osama gito jok mendiko tich ma bende konyo tijni. Antiere gi mama mineno no en mama machiliel to oonge tich motiyo to napuonje lilo ni mondo mi ka ng'e tich to dhi okonye kendo mondo en be obed ng'at makonya tich makae kisa mora dwaro jok matiyo mang'eny. Nyithindo manyirigi nitie moko kae ma bende gin single mothers gidak kendgi. To moko be nitie ma gin nyithind kiye. To moko be nitie moro be nitie ma onge janyuol ne onge nyalo. Koro ma nyathi kichni en da kawe kaka nakawo chiliel cha. En be kora puonje tich mondo mi koseng'e tich kora nwang'o jok makonya tich. Kin ng'at ma idwa ng'eyo ticha kowuoth idhi apuonjo gi siling 1,000. Koro ja 100,000 mano no en ng'eno osomo okinyi nyaka godhiambo. Koro kawo 3 months to seng'eyo. To ng'at moro be nitie mowacho na bire part time okawo 2 hours. Mano ng'ama dhi 6 months nikech okawe 2 hours. Samoro tiyo tijene kamoro nikech seche mapuonji cha gimiyudo onge. Koro odhi otiyo tijene moko to koro mosechene mag biro to puonjere nikech ka wayawo ga saa 2 to wanyalo loro saa 2 kendo gotieno. Samoro be tich nitie mang'eny wanyalo dhi. Nitie jok moko matiyo gotieno, jomoko tiyo godiochieng'. Jomoko be biro mag units mopogore dwaro mita 2. Koro kata kidhi gi mita 2 mano 79 inches by 79 inches. Mano wanyalo kawo 1 week to walosoni. To be samoro mano be nyalo kawo 1 month. Kaluwore kaka ochalo. Moro nitie kaka machama atong'o dhowa indi cha. Onyalo kawo ndalo mang'eny nikech en odhi mos to use ne be tindo. To ka en moro mana ma kawaida ni to kawo 1 week to rumo.
to kao 1 week to rumo. To maduong' mogik to koro luwre kod in iwuon. Wantie gimiluongo ni lum maka idwaro kata mana mita 20 watwang'o kwa warol. Koro mano be luwre kod pattern midhi miyowa e mag miyowa wang'e ni wadhi tieko kuom daladi. To nitie ja plain mabe kodwaro mita 4 gi mita 4 be wanyalo miye kuom wik achiel. Nikech koro dwaro plain en wadhi adhiya tek ne waloso straight to rangi neno mamondo waketo ni. Nise nyikoro mugaji wang' thoth midhiero ma iniwoni sebet kikadhe ohala ni endi nyaka ni chake to gie seche gieki mabende iniwon intie nyaka gi jogo mabende konyi kari mar tich ka. Midhiero ma antiego samoro kaka koro wantie gi ngas mineno ni. Samoro bapego nyalo kier. Kendo kokier tuanwang'o ka ng'ato nyalo hinyre matin. Musmal be wan godo ka. Samoro nyalo galo ni wuotho kama to ogwari. To kendo chuma be wan go nyalo galo ni goyo tigo mana chongi ka. Mage midhierni ma samoro wanwang'o e iye kae lakini ochal mana gi kaka barabara chalo. Ochal ajali mamora madang wanwang' lakini mago midhierni mantiere. Samoro be en gi makas. Ilielo go mkeka nino. Makas no bodhio. Koro wabedo kaka kod gik moko kaka mag gine first aid go keto kapamba to keto elastoplast wadirego to wan nyaka kod spirit be wan godo ka mage samoro ne customer omi rangi. Omi rangi mondo itim to ka uwinjore ka rangi ka anadhi aketo rangi moro mano samoro modwaro wuonu to kochopo kucho to pache lokre kuom dalari adek tisechako tich ni ok adwar rangi ni mondo kore lok rangi no. Ng'eni sekawo usi mang'eny misekete rangi modwaro cha koro ok odwar mae usi no bro dhini no kama kanono kendo jok mane otwang'o nyaka kama ne ochope cha be bodhini kanono. To en mondo mi ng'ise to adwaro gan ka wachopo kanyo ka ine mane in kodi idwa loko wachno tichulo nyaka kamoro kama entieno. To nitie customer moro moko dwar winjo kata mana mano. Koro weni carpet samoro kata mar 80,000. Carpet no be ibro use to ibro nyalo use kuom bang' higni 2 kata higni 3. Dong'eni koro mano midhiero gik mane itiyo godo ichulo nyaka jotich be nitie kar kanyo ero. Midhiero moro mar ariyo be yudo usigi ok yot. Nyaka ichiw mana order koro kinwang' gi. Inya chiwo order ni dwaro kata usi ka dwaro usi ma tiyo godo next week tachiwo order kaka kawuono. Onge chiro moketni danga iyudo godo usi. To kane nitie ng'at ma jok moyie ni mondo puonj gi loso usi be anyalo kawo jopuonjo gi loso usi kechan gi mashin mar puonjo to seche ma puonji no ok inwang' gimoro mane matamo jowa ma e kor area kae. Nikech ka ok inwang' gimoro to en Nairobi kodwa no chulo ot odwa no chiem koro tamogi mondo gibi puonjre mondo miwang'e. Koro wadhi ga nyiewo kuom jok manoseng'eyo chon. Mano be achiel kuom midhiero mar ariyo be yore mag nwang'o pi samoro en tabu to gik wagi nyaka waluok gi pi mang'eny moloyo. Yien be en tabu. Koro kaka neno sani koro dwe mar 6 gabiriyo ni wan gi midhiero mar weather. Mondo mi twang' mkeka ni to nyaka bed ni usini no otwo kabisa. To samoro aluoke kaka aluoke adaye kawuono ni. Kaka weather chal ni ok anyal twang'o kode kiny. Mae koro gima bo twang'o godo chieng' Ngeso. Mondo tuo kabisa, kosetuo kabisa koro kakete atiyo kode. Nikech an be seche matiyo cha ka ong'ich to gwara friction. Ogwara makoro aonge kod kwe e lweta. Sama koro watieko adwa ni lerne ijiw na rawera maneni odiochieng' makauno niendi kata mana miyo kata nyadendi e wach niendi mabende dhi korka kinda gi tich. Ka intiere oko kanyo tinena akwayo ni inyalo biro mondo apuonji to mak mana kar dak e tabu. Koro napuonjo ka jok madhi giduogo
to kadina ne debed ni e pinyo nagika nitiere kata mana jotendwa mantie manyalo konyo wan kaka waketo gi kama gidakie tana morna kuom nyithindo nagi mondo ng'e tijni nikech tijni nyalo konyo kata mana counties wa mag Luo Nyanza nyalo konyowa. Koro kwadonjo ka ta kwayo jotendwa manena mondo mi okony nyithindo mantie e kor gweng'. Nitie moko kata mabe madhokong'o to gibiro tich sani be pok gidonjo ginyadonjo gimoro sa 7 kimiyo gi pesa to gidhi gimetho mondi koro ka gisemetho magino rume wangi to giduogo to tijwa ni nyalo konyi mibed gi tich mibiro bedo godo ndalo mang'eny. Kanyendo to koro bendi bong'io na kamera kacha chande tiloso gi nyikwara Mogajwang nikech ma en ohala mabende nyaka beda marketed. Ibonyiso wani e Facebook yudi gi nying machalo nade kata ohandi ni endi e Facebook ilande gi nying mane, Twitter, Instagram kacha chane bende ilande gi nying mane. Kopogre gi mano bende ibochiwo namba ni masime ne rawera mabende onge internet nyalo tudre kodi achiel kachiel. E Facebook yudowa gi nying mar Jire Hand Woven Crafts. Twitter mane nyingwa miyudowa godo e Twitter kendo inwang'owa godo e Instagram, inwang'owa godo e YouTube. To kisenwang'owa kanyo to ibiro nwang'o kaka website wa nitiere e Instagram kaka waketo. Namba na mar sim en 0724 22 22 46. Nyakoro Mogajwang kumine na chunge ni endi magi thoth gigo mabende iloso kwa kuom yierno endo mar rombo. Ma endi antie gi carpet, kopogre gi mano bende antie ka endi koda cushion mabende seche moko iniwoni nyalo luongo ni pilo. Kopogre gi mano bende antie ka endi koda gino mabende iniwoni nyalo umri godo sana sama koro koyo nitiere. Wante ka endi koda table mat bende mabende los koda kanyo endo iluongo ni yier rombo. Kidwa ng'eyo mathoth tageno ni yudo puonj makende kwa kuom mieno endo milongo ni Roda. Kokamano to wacho ni mari oleyo marakwayo. Roda kendo odiochieng' mar tich ariyo kabende an awuon inyalo luonga ni Lin Ramogi. Nyanya kach. Ilongo kanyendo ni yuto e yorno endo mar lony kachiel koda riekni. Puch gi pak ne miyo ni endo ilongo ni Mama Roda mabende timo tich maber ahinya. Ageno ni yudo puonj makende kaka rawere makawuono niendi kata mano otieno makawuono niendi kabende wacho ni gigo milongo ni taka bende inyalo lok mwandu. Kokamano dur bende puch gi pak ne japicha mara ilongo ni Felix Orare kachiel koda dereba mabende nochopa kanyo endo ilongo ni Mureithi kuom tich mabende mabende negi timo na gi seche ge kita do terir Stella Bruna Nyarochieng mondo koro somnwa thoth ote mabende osedonjo e chenro to gi seche gi eki. Erokamano inya jungo aneno kanyo endo kitimo mbaka mamit sigana mamit kanyo endo loso gik moko kowuok ngene ng'ato kara ni carpet loso nang kawuono yudo ni kare ilose kowuok e yier rombo. Haya abro dhi mapiyo nikech wantiere gi wende studio mag Kisumu kaka ni sekunwa lakini kotenore gi Belo mane wan godo odiochieng' ma kawuono we wawinjo ni pach jopiny gi pach joneno pach jandiko antiere ka endi luongo ni Baba Twins mar Onjinyo. Nyisa ni dhako ma ok dwar nyieke to nyuola chure. Owacho ni meto to nyaka wameti. Owacho ni kata odong' mana gi few months to meto. Baba Twins. Haya Evans Otieno wacho na kanyo Ramogi mora mang'eny ka rongo ubeyo na nyi dance ubeyo na mang'eny mosna urukolo erokamana ahinya. Ramogi TV mano Amos Onyango kantiere Sirongo wacho ni kolo ayie kodi wach no. Mana paro ni wach bar ni ka ng'ato meto ni to mano ng'amoheri mane pache. An gi pach Ochieng Evans from Mombasa Bandani owacho ni gino en adier ni ka dichuo meto ne chi no ngiso ni dichuo no oheri ahinya. Nyanya kach bi winjo gino. Awinje. Ramogi TV kolo owe wuondo wa.
ni chuo meto nikech hera. Wan joma chuo tamae ma wang'eny godo. Mano Fred Osuri. Wacho ni ntiere Dandora Phase 2. Aha, owacho Osuri. Wacho ni ntiere Dandora Phase 2. Aha, owacho ni jo utende oyud mos duto te. Somo ka indi mogik Ramogi TV. Ma iluongo ni Ogwena. Wacha dieri kolo onge sama wabo wacho. Madichuo bro wacho. Ne chiege kata kwayo chiege maduong thuolo kometo ne nyieke. Mar ariyo mana kaka iwacho no, dhako momed ne nyieke mano dhako machuore ohero kabisa. To penjo ni gin sama giweyo wanyaka ka wasetero dhok dalagi ma gidhi gited ne dichuo machielo chande to klitnwa wan chuo. Haya nyanya kach. Yes. Wan gi wendo, introduce no wendo. Manadiera. Kinyalo nuone ji, nito, kawuono wewe yango. Nito, kawuono wewe yango yuto mari. Mana kano selieko ni chien kacha chande nyakoro Ngajuang. No wacho ni odioche ma yuto mari to sana kawuono ni endi wadwa lose wi yuto no endo e yor lony kachiel koda riekni. E gine studio wa Makisumo kacha chande bende wantiere koda wendo nyakoro Ngajuang mano endo nyadendi milongo ni Maureen Odera. Masana sana loso kek. To loso kek mopogore kod jogo duto tema bende loso kek gieki. Magi gik ma bende wadwa puonjre odioche ma kawuono ni endi mar mami wane kaka wanyalo loso. Kata ni wanyalo keto kade mesa. Seche ge kita dwa tere achiel kachiel ir Maureen kantiere gwenge go eko mago ma Kisumu. Machiegni inya Maureen. Rokamano Lin. Irio nade? Ario maber. Adwa ni chagilie konenyi kwara Ngajuang mana machuok ni nuongi ni ngai nyakanye. Bang'e tingiswa ne tich mitimo nikech aneno ka intie kod kek kacha chande otimore marach ni intie Kisumu nikech magi gik ma bende wambe dwa bilo mondo koro sama koro wachiwo waloso to walose we experience. Yes. Yes. Koro nyinga aniluonga ni Maureen Awino Dera. Anyar kano motedo kasagam. An nyathi mar 11 kuom nyithindo 12. Mama na iluongo ni Joan Atieno Nyabura to baba iluongo ni John Nyabura Odida. An min gi adek. Mano Kylie, Casey gi Kingsley. To jaoda iluongo ni Atanasio Dera majaka Sagam. Maureen en CEO mar Modesh Bakery. Modesh nitiere i Manyata e Kisumu County. Wan machiegni gi Manyata Primary School. Ero kamana inya Maureen amor ka kitimo introduction mano nyar luo moching nyikwara Ngajuang kaka uwinje no endo. Maureen puoch gi paka kendo itegno kiwacho ni in CEO mar Modesh Bakers manitiere e gwenge go mag Manyata. In kaka ni chako ni timo bakery ni endi en gi misomo koso ena passion mana kaka ngato nyalo dhi kata mana e mbui gi eki mag YouTube to ngato somo gi bilongo ni bakery wacho ni kawuono adwa loso kek iruwo ma tong kama kosisome. Gini na somo part of it kaka nane college ere Eldoret Polytechnic natimo food and beverage to bang'e nadhi attachment Starbucks Hotel kanye mana bede gi interest mang'eny e wach mar loso kek. Kar kanyo narado gi wuoyi moro miluongo ni Joshua, a good man. Noamua mar kawa mondo mi oketa e bate sasa moloso kek to luonga ambe ndadhi takonye loso. Kamae kaka na develop interest. Ne en gimoro manan godi chunya kana achake. Koro bang'e no kawuok kar kanyo matieko to adhi mane chiro tanyiewo jiko mar chakol. To kamane kaka chako loso kek naniendi. Koro atime bang' ndalo mabuora kane pod ane college. Ato chieng' moro
Asto chieng' moro adhir mama moro mana mane nigi bakery ne matin e town kanyo. Mama ne makoro puonja maber bang' dweche adek. Koro puonja maber kaka ilose. Koro bang'e no koka kora biro katieko college aduogo Kisumu. Kora achako Kisumu. Kora achako lose kenda. Puoch gi pak morin. Alose bang'e to chaka dhi kora chako medora mos nikech ginyo ken gimi puonjori kawuono to kiny ing'eyo te en gimi puonjori mos. Kora wuok machaka dhi Utalii College matime Utalii College bang'e no atime gi mama moro maya Nigeria. Mama no bo puonjowa somo e wi somo. Ok en gimi timo dichiel kawuono tiwuok, en gima nyaka some every now and again. Puoch gi pak morin, aneno awinjo kanyo endo mbakani kata mana sigandi kaka ni chako. Maiso ni lonya ahinya to chodi kaka ni chako. Maiso ni lonya ahinya to weche gi sana madhi korka loso kege. To nitiere wera moro mabende neni odiche makauno nindi. Oneno mana kek mopogore kuma nitiere no endo e mesa kanyo endo. To keni mago kek miluongo nang'o. Process miloso godo kege gi chalo nade. Tang'o mapogi kod jok moko mabende loso kege gi eki. Thank you very much. Our tagline of Modesh Bakers is not just a cake, but king'iyo mbele maka. Ma en flour michamo. To flour michamo ni olose mana gi lwedo. Mano nyisi ni we are not just a cake but an art. We are trying to portray artistic e girwani. Ariyo mane mbele nani en aguch dana. Aguch dana ni walose gi icing moro miluongo ni fondant. Gimora mora mane iye ka ichamo. Koro mane gima keta mopogore gi bakers mamoko. Inyalo biro ira tinyisa gimidwaro taloso ni kek no kakidware. Kata kidwaro gita abro loso ni gita. Kata kidwaro kata kidwaro chondo gimora mora midwaro abro loso nigo. Mane maketa mopogore gi bakers mamoko. Taste mar kek wabende opogore. The way mwaruwe godo, the level of sugar kwa umbali kabisa. Koro magi gik mamiyo wabedo unique gi bakers mamoko. Erokamano ahinya Muri na mor kabisa kendo awinjo ka ambo nego bena chako loso kek nyajungu. But gima dago penji aningeni kata sani ka wuoyo kodi ang'iyo kamera nitiere gimoro mane mbele na ka indi mail kamera mogajore saidi. Koro kaka ero kamera ni endi inyalo loso na kek maka wacho ni adhi bedo gi birthday mara tidhi loso na kek mondo isore maber in form of camera. Tiwacho gimoro ni art ni in kaka jalos kek mopogore kitiyo gi riekni mabe wadendo gi dho wagunda ne creativity. Chuno ni nyaka ing'e arts maber malich nikech sani adwaro kek kaka Stella Brenda nyathi ochieng. To nikech ahero kamera yenye masika tie be mayuto go kamera gi microphone na kadhalika. Mano gin penj ariyo inyalo loso to lose ni does it mean you have to know arts igoro iberi abera kabisa. Iwacho ni e kek waka ing'ata chiel to nyaka ibed japuonj, ing'ata chiel in japur, ing'ata chiel in jagoro, ing'ata chiel ne nyaka ing'e gimora mora e kek ka mondi excel maber. Koro anyalo lose ka watiyo gi gima customer dwaro e gima walosone. Stella Brenda abiro mor kinyisa ni kawuono to Muri en birthday mara los na kek. Be kiki nyisa kata mana ni adwaro kek mar kamera. Inyisa ni Muri na kek. Abiro go gi profession mari.
koro kake se lieko ne mato lieko na makeup bane no kiera ahinya kata makeup bende wanyalo loso nyalo gige makeup gieki you will like it. Modesh be serve you all. Pochi pak ni Morin. Ko kamano tunyakon magajiwa wadwa dhi eyo matin. Morin wadwa ngadi mana matin to ko wadhi eyo se modhi eyo to ko wadhi eyo se modhi eyo niendi wadwa ng'iyo kaka piny dhi gi seche gi seche moko wuoyo kaendi to kata mana piny wang. Omiyo gi seche gi kik dhi mabor nyakon magaji seche gi kik dhi mabor nyakon magajiwa adwa ni kaw glasi mapi modho gade matin tok ni machok wadhi mbele kanyo ndo koda Morin mabende agwenge go mago mag Kisumu. Nyakwaromuga juanga ng'ato ka ng'ato inyuolo kod pok mare makende. Hero mara marokapu nochakre chon. Nafwenyo ni mae gima hero timo, mae gima lwetega nyalo loso. Ramogi TV koro mi pok mopogore opogore manyalo loko ngimani. Nitie gima iluongo ni giving back to the community. Like iga moanteni asepuonjo ji ariyo no. Chenro mar poko pogore Nyakwaromuga juanga biro ni ching chenro mar poko pogore Nyakwaromuga juanga biro ni ching tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa 2 nyaka saa 3 mar okinyi kod an Sharon Ong'ao. Kik bai Nyakwaromuga juang moto kama pasi yale ngoni moto ebele. Ndalo mor kabisa fan page mar Ramogi TV dano ngeny kae kabisa kidonjo thum ma serious ikete ngoma owake Kete manaka kod Papa Vic ngoma wake e yor mbui kagimedo kwedo suru mag sirikal. Jatend migawo mar teko Davis Chirchir kod apisa mag EPRA odadho gi kaluwore kod idho nengo sitima. Managed to arrest in total 12 suspects who in connection to the famous illegal the confirmed gang. Acheja pagario mag kweth njore mongere kaka confirmed gang omake e apedha Manakuru. Machigni kendo Nyakwaromuga juang e kidieny mar ariyo kendo kidieny mogik mar mbak ndalo ka bende kawuono ni endi en odiochieng' endo mar tich ariyo kuma wacho ni en odiochieng' mar yuto mari. Kawuono ni endi thuon twak ma bende wabago ni en yuto no endo eyorno mar lony kod riekni. E studio wa Kisumu bende wantiere kod nyadeni milongo kanyo ndo ni Morin Odera mano CEO ma bende ntiere gwenge mama nyataka chachani gi seche gi to Morin mana ka bendi winja adwa ni koro idhie mos gi Nyakwaromuga juang sama koro ja picha nyiso wa kege gi eki achiel kachiel nyiso wa ni keg ma iluongo nango tiloseyo machalo nade otio sana kama chalo nade nikech pichni kende okromwa wadwaro exact description mago mag kege gi eki. So, Lynn, kaki neno mbele naka atedora. Atedora maber chuth. Koro mantiere mbele nie. Ma iluongo ni diabetic cake. En cake mar jok ma ok ohero chamo sukari. Actually gimomiyo nachako loso kegni nitiere chinera miluongo ni Madam Pamela. Madam Pamela ok cham sukari, en diabetic. Koro siko na mana ni jakawaya. To koro itedo gik mamito mito. To anto koro onge gima nyalo chamo. Atim nango. Nochuna ni kora come up gi recipe mar diabetic cake. Matende ni modeshka ok wadech mana gi jok gi clients mamoko but wadwa ni wakava clients te.
Koro ma en mar jo diabetic olose gi bel kaachiel kod kal emolos godo kegwani to en sugar free onge skari. Koro en kek majaber ahinya kendo kek mamit ahinya kendo kek mamit ahinya kichame. How I wish ni ne in buta ka di ng'ado kek ni dile di wacho na mantie malogo e kogi no lemo Morin go e kogi no lemo Morin mantie malo gi gino lemo. Pesa moko bende waketo nie malo kar kanyo. Pesa go to gin chocolate ipoko gi tichamo gi. Yes. Koro kwa ya kanyo to wantie kaga aguch dana. Aguch dana kinyar luo adiera ing'eni ndalo machon chiemo moro amora nitede yo higla. Koro kawuono aloso ohigla wano mondo mi apar ndalo wa machon. Ohigla wani watede nyoyo. To nyoch wani wan nyaka nyoyo. To nyoch wani wan nyaka goluth kuon miloke godo. To ma en wi ohigla wani maseche mitedo cha tiumo wi ohigla wani kama mondo mi chiemo chiegi e yo malong'o. Koro ohigla wani wahero loso kek machal kama ne jok matero dhok ne jonyombo. Wahero loso negi. Iseidha waloso ohigla ni luwore gi tribe. Koro e kaluo waka wahero ohigla to kendo wahero ko mar mikete chak chande. To ka wadok ka joka rabuon ka to gihero chondo. Ma wan Modesh wakava Kenya mzima, all the tribes. Gimi wachonwa ema wabiro loso ni nikech e Kenya wakato koyienwa intamari. Koro ka wa intamari to nyaka wa consider all the clients. Mantiere batakani. Koro mae chunye. Kek mar skuma wiki. Wakao skuma watedo godo kek. Nikech yudo ni dhano mang'eny lin oluoro chamo skuma direct. Manadier. To wadwaro ni kek wani bendo bed gi vitamins. Koro wakao skuma wiki waruwe godo. Koro en kek miluongo ni skuma wiki kek. Lin ta ayuagi. Itoni skuma wiki kek. Skuma wiki kek. Gini mit maratari. Kidwaro ng'eyo ng'amo sebilo gini. Mama County. Min Lupita Nyong'o. Osebilo kegni mit ndi. Kendo nyocho miya oda machaka loso ne moro machaka tero ni. Koro kwa ya kanyo to wantiere gi cookies. Modesh loso nyaka cookies. Wan gi cookies mar cassava. Koro value addition emwatimo. Iyudo ka nitiere jopur mang'eny mapuro cassava gi eki omuogo. To ka gisepuro to gitopa kata kaka giyud chiro malong'o mondo mi giusgie onge. Koro watudore gi mine maloso mapuro cassava go to gikelonwa to wakaogi to waregogi to waloso godo cookies. Maduong' kendo ma wan go ka en cricket cookies. Cookie mar onjiri. Ng'ato penjore ni onjiri dudu cha ikawi kete cookie nang'o. Very nutritious. Ero kamano ahinya. Morin, adwa ni kora duoki network mane wan go chieng' makawuono. Kendo amor gi gik miloso weko. Waneno nyaka kia ang'o mar onjiri, cookies mag onjiri, mag mariewa cassava. Morin, talking of creativity mitimo no endo. Ada wuoyi gi miluongo ni orders and time. Ng'ato mi order to time be nitie. Nikech kidwa chweyo aguch dana, Lino nyisi ni odwaro kek mar aguch dana kiny tich adek. Antiere gi nyaboma mano Millicent Adhiambo maber apani seneno kanyo endo reporter marwa ma Kisumu ka. Be nyisi ni an adwaro kek mar gima kama. Nyaro chieng' bo nyisi ni dwaro kek mar kamera.
Nyisa kaki manage time toge keto cakes gieki. Koro antiere gi joga matiyo godo e bakery, okan kende ndiko dhano 5 e bakery. To order kichiwo to wakwayo ni miyowa 2 days prior to for easier planning. Kimia order mag gik ma complicated kaka koro we about camera, we about pot, we about they need a lot of time. Koro you must give me like 2 days prior to delivery is when I'll work on your cake very well. Yes. Ero kamane nyamorin puot gi pakane no kathoth ni koro mogajuang morainya kod tiji embui kaindi kumotingo kanyendo Gilbert Omolo to ni nyathi nyakach chiuna puoch gi pakne nyade ni milongo ni Morin notimo tich maber ahinya gwenge ma Kisumu. Lakini an wuon bende antie gi penyo moro mabende dahero chwalo ni Morin. Iro ni kinde machon bende niloso kege niloso gi mana gi kidieny mopogore. Mano kidieny manyachon kacha chande. To sani endi piny olony. Ema koro yudo ni lony kod riekni opogore. Ndalo machon kata mana iniwon inyalo loso cake gi jiko. Iniwon itimo creativity. Kendo kege miloso opogore ahinya. Dibende nitie gik moko ma itiyo godo manyasani makinde machon. Yes, Lynn. Sani piny olony mana kaka wacho. To wadhi gi piny kaka piny dhi. Wantiere gi oven manyasani matiyo godo. Kaka nachako na wacho ni nachako gi charcoal oven. Kaya charcoal oven sani angi electric oven. Koro electric oven ema tiyo godo e golo kegegi. To kikweni ka watiyo gi electric oven to charcoal oven ok nyal golo nwa kege manyasani gi. Aya designs mineno sani watiyo go gieki. Ndalo machon nitiyo gi one type of icing miluongo ni royal icing. Royal icing ok ninyal chwecho godo, ok ninyal tugo godo kaka sani watugo gi magegi. Koro YouTube bedo puonjowa, lony mar piny bedo puonjowa. Omiyo sani wanyalo kawo type of icing moro miluongo ni fondant. En oyie ni nyalo chwecho, ok chalo lo. Inyalo chwecho kode mitim kode mikave kode mitim kode gimoro amora. Shape moro amora midwaro mar kek inyalo golo kode. Emomiyo kata mana flour minena ating'o ni en mana mar the same fondant emwatiyo godo ei flour ni mondo mi wayud gima chal kamaendi. Koro lony mar piny emomiyo wachopo kama wantiere sani. In the next 10 years to come we want to be here. Wabo bedo kama bedo mopogore gika. Yes. Ero kamana inya Morin kakora tieko aneno ka sabe mayo wawangwa. Wacho ni CEO mar Modesh ni endi. Yes. Ingeni gimora mora mwatimo e yuto mari ka indien mar kelo pesa. Ere kaka timo marketing mari and to ensure ni business mari is exposed to your customers. Customers magi iyudo gi nango. Mabe is a form of marketing mitimo sani ka kine wanjoi mar Ramogi ni, lakini kane pokibiro ka orders mekime yudo. Ere kaka ji ng'eyo ni nitiere nyako moro miluongo ni Morin to lonye loso kege mamit kabisa kendo molos gi riekni mamoko. Kaka ayudo orders ga antiere Facebook page na mar Modesh Bakers. Kopogore gi mano TikTok bende antiere Modesh Bakers the same at the same time Instagram. Koro antiere gi wafuasi kata atiyo gi influencers ema konya timo marketing. Achiel kuom influencers matiyo godo gin with jok matek kaka nyalo luongo achiel kuom gi former CS Honorable David Osian manjo nosebiro kara molima kar kanyo. Aero kendo aduoko nero kamano makade bende nyalo winja gima wani osega konya kuonde mang'eny, osebedo kowuoyo platform moro amora modhi osebedo kowuoyo about Modesh Bakers. Mar ariyo kuonde ma miya yudo market kata ma miya yudo visibility gin places like Kirdi, Kisumu. Jogo eko sega bedo kamako lweta an aya Kirdi, opuonja from Kirdi Kisumu kabiro karka. Mar adek wantiere gi jomoko ni josomo Africa. Ma en organization
ma en organization ma bendo biro momako lweta kaka miyo matimo hala gen bende gimiya visibility sate gikaw gigagi mogik antiere gi jomoko ni jo FAO Food and Agriculture Organization jogi bendo osega miya platform maduong' makata sani wachano mar dhi e showground ma Kisumu. Koro gigi eki platform gi jok miwinja kwanogo gitemo landa koro miyo ohanda ni aneno kabetia kama nentiere odhi e step machielo. Poch gi pak morin to gi seche gi eki makoro iniwone CEO kendo ilonya ahinya weche gi eki mag creativity kata mana lony kod riekni. Dibede ni nitie training moro amora ma iniwoni chiwo ne nyikwar Mogajwang' ma bende dwa ng'eyo tijni ndi mar loso kek to mane okang' mopogore kaka jok moko tichiwo training gi pesa maromo adi kama. Erokamano Len. Sama wuoyo kodi ni Modesh nwachako higa mar 2016 kama antiere ni ana trainer ana mentor. Ase train ji mang'eny kas mantiere Kisumu County and even beyond osekale lweta. 300 women have trained. Out of 300 mine 89 osendiki kuonde mopogore supermarket moko bende odhi ochako mag gi kendgi e ute gi. Alafu mine karibu abich matiyo godo ane mandiko. Koro apuonjo ji kaka iloso kek kendo malo. Sama we kodi ni nitiere classes mwachako gi Sh7,000. Kori nyalo biro to wabedo piny to waneno. E puonjo kek ka okochuno ni nyaka chak kodi e scratch nyaka the end. Iyudo ka most of the time abeka biro sani anang'eyo mixing cake, ang'eyo loso cake. Taonge chir mar kaw cake mar client mondo alosne. Abiro miye chir matiende ni abiro train abo polishi mondo ibed gi chirno mar mondo mi chak loso cake ni mondo mi client. Jomoko biro wacho ni ang'e loso mar birthday cake ta kia loso mar wedding cake. Mago bende biro ira amiyo gi chir mar loso cakes mag wedding kasto giwuok so cakes mag wedding kasto giwuok oko to gichako loso. Ase train ji mang'eny kendo I believe ni jogo they are doing well outside where they are. Morin erokamano ahinya poch gi pak kamora mora mintiere kendo we wish the company kata the organization mar Modesh because no endo all the best. Mede jiwo joma moko bende kech sani endi winjo ni tije thin koro riekni ma wantiere godo e mwagerore godo. Erokamano ahinya kendo erokamano kendo kuom winjo kwayowa mar biro bedo wendowa odiochieng' makawuono. Kao kamano nyakachi wacho gani gima nigi chakruok mare nyaka bede gi giko mare lakini makene mabene wachiwo ne rowere ma indi en chenro ma wapuonji kaka onego bed ni loso pesa, wapuonji kaka onego bed ni pesa ni endi bendi soyo fuki kopogre gi mano kaka onego bed ni iniwuon itiyo gi pesa ni endi egin wang'isi ga pile ka pile mari oloyo marakwaya ma endi nyade ni mlongo ni Morin to mana kaka iwinjo maber ni en wuon no puonjre kendo tiegre weche gi ma loso lakini tiegruok ok en gik moko duto te lakini nyaka ibede gi experience kopogre gi experience bende en wuon bende ochiwo puonj makende omiyo kacha sande bende debed kochiwo namba ne masimi mondo koro ng'ise nyikwara Mogajwang' Morin ka bende inyalo winja gi e seche gi eki inyalo chiwo namba ni masime kata mana Facebook page kaka iyudi mondo koro rowere maneni odiochieng' ma kawuono ni endi bende nyalo tudre kodi achiel kachiel ka endi bende nyalo yudo orders mago mag bath jogo ma bende dhi e nyombo jogo ma bende nitie garus nyalo tudre kodi achiel kachiel. En 070 1 2 aboro ariyo 0726 844 169 0726 844 169 or 0721 83 4321.
Erokamano Nyamorino Dera kendo poch gi pak ne tich maber mabende inuoni timo. Ageno ni ibo medo tiego yotwa mabende sana gomono donje industry niendi mano mar loso kege. Kokamano to nyakon Mugajiwa ngochopo kanyo endo giko mar chenro omiyo kaka ngano mabende nokete wang' jowi mar Ramogi chakre saa 8 nyaka sani endi odong' mana daka moko machuok mar mondo miyo mol saa 10 kata sani bidhi tudri achiel kachiel koda Cifros mabende dhi kelni kanyo endo weche manyien gi seche ge kito longani Lin Ramogi nyanyakach warado kendo odiochieng' makiny oritu masani Nyakora Mugajiwa ng'en mineno odiochieng' kodiochieng' bed king'eyo ni kochakore wuok tich nyaka tich adek wantiere kacha gi duond jawuoto nage wantiere tich ariyo kacha gi yuto mare kaka kawuono kiny wantiere gi mine nyalo kod weche hera gigi eki ok wakelni akela mar mori to kanyo endo be inyalo yude contact mineno gi chiwo ni endi samoro igoyo tipuonjori inyalo timo trainings kata inyalo manyo tich omiyo kik ikaw Brenda nyathi ochieng' An be birthday na biro mbele ka endi adwa wuoyo gi Morine tok tent los na kek machalo Dex kama Okamano to iluonga ni Kolo Instrumental nyaka kin kendo Nyasaye mondo ogwedhi